Okay, mano penjo. Ere condition iketo nang'o Omulo? George Bati, Yes. ing'e ni weke Order, weke weke. weke en advocate of the High Court of Kenya. To weke ong'eyo maber ni whoever comes to Equity must come with a clean hand. To kendo ong'eyo ni kata mana e negotiation sani nwa timo keny, nwa kendore kane waloso government ni gi jo joma wacho ni nigi ministry mang'eny go. Sani gini gibiro katikati, mi gima iluongo ni broad base. Mano miyo jakom nowacho ni nyaka 2027. Koro gik mawacho go, wawacho ni mago res judicata. Mago gik mosebedo overtaken by event. Koro res judicata ni Koro Omulo. gima weke nyaka ng'e. Omulo. Na Ware res judicata. Judicata to wadhi res. Lakini kama koro weke wacho ni opuonjore ni ODM pod nigi mbi kendo kuonde mane gichunge ji gin 100% giwin. Iparo ni ma ok en lesson ma ODM nyalo dhi godo e negotiation table kaka nowacho no? George Bati, in ng'ama osekendo, ing'e kaka ikendo. Nitie ng'ama dhi negotiate wach dowry, gimitero. Nitie ng'ama dhoge mit ma nyaka negotiate. In iseneno ka ng'ano kiko it ji. Nitie jochiemo be nyaka iting', nitie joma be orwako sude. Ji rwako suit ni nyiso ni ji te ni kamoro achiel. Onge joma kiko it ni jogo orwako leso, jogo orwako kode, jogo, ji nyaka rwak uniform. Mano e kaka ji dhi e kendo. To ayie kode wacho nitie jodong aich. Jodong aich ema kiko it ji. Wan waonge jodong aich go. Koro ing'e ni ng'ato wacho mana gima en mong'eyo e chunye. Kaka koro wagone erokamano nikech owacho ni jodong aich gin kaka weke ma gin ma gikiko it ji. Ok gi negotiate, onge gima gi negotiate. Nikech wan wang'eyo kaka wan jo UDA ni e broad base ni orumo 2027. Gima watimo ne jopiny kaka kelo Nyanza kucho. Ineno watimo housing, barabara iloso, paya oger kucho, stadium. Gigo te kochopo 2027. Sama ji negotiate ni kenywa kaka kendo manche wakendore ka a kaka jo Kenya Kwanza government dhi rumo. Koro marwa ma wadonje gi ODM ni ema koro wadhi wacho wach ministry. Weke ok nyal wacho ni kawuono wadwa riembo jo rabuon e government. Wadhi kelo koko. Udhi riembo ng'ane, uriembo ng'ane, uriembo ng'ane mondo urwak jo. Joma no, jo mancha jakom negotiate gi William Ruto ema dhi tiyo nyaka 2027. But kochopo 2027 wadhi negotiate kendo ayie kode. Wadhi dwaro ministers adi, PSS adi, directors adi, ang'o ma wadhi dwaro, wadwa dwaro kilometers maromo adi mag barabara, mano onge shida. Lakini kiko it ji no, mano ema watamore kendo wakwedo jodong aich kaka weke gini, giwe kiko it ji, gin gi Sifuna gini, ging'i ni ODM giketo ODM obed ODM ma ng'iyo mbele, ok ODM makelo koko. Viscount ni wacho ni